1 plus 1 en adi? 11. En to achiel kimede achiel, yani achiel ni mediema. Ino kaka ikawo mani keto ng'ato gin adi? En ga in fact en ga inverted v wrong moro ma jopuonje ne keto nwa kana kitimo gimoro to dong'egi man. Ma inverted v. To kwa keto gi ka gichung straight. Mano koro v. V mno en ga tek. Bani ng'eyo wes. Owis ma bende chodi e pamsini, mane osiep pamsi malich. Pamsi dong en jaode? Pamsi ne chotne. Ne chotne. Ne gichodre go jadho gichodre ma ka twegi atwene to gichodonre ne. Twegi ni to gichodre ne. Bana pamsi ng'enyo to gichwanyre go Owino. Amalo chwanyre. Racho yago Owino ni pup dong gima wang' mang'eny ma koro ng'ato dwa bet gi wang' auchiel patwie. Neno moro mbele, neno moro chien. Mano Owino lerie. Owino lerie. Bana Owino. Kote ng'ato neno. Wawacha gigo. Owino. To ka gisewere gi pamsi. Bana Owino jadhako kodok ni chiege jada. Ng'ato chodo chiege life. Yani bana ng'ama gidak gi otadi. Otachiel. Bana osero bwana. Bure ko chodo maber. Aneno gi kama. Sidiveno Owino winjowa bwana. Owino du winjowa. Oonge. Bana neno gwang'a kamae. Kaka bahero ga gik moko mineno. Jadhara to kodgi bath ndara jadhako owuoyo to kwako. Bana chiegi dichodi bath ndara. Owuo kore to? Okwako bwana, madhako chorumi kore malich jadha. Bana Owino. Bure ko chodo chiegi maber. Ochodo chiegi maber bato neno ot be gini ndedi. Ot be gini ndedi. Be gin go. Koko bukro dogo bana ng'ato wang' ng'eny jadhi. Man wiye no wil ka ma chiegi. Koro ng'eni koro ado kode bato ndaka chiegi wa chiro ni. To kode to kiena be kara naluga toke no miya ga ti. Ka chopi toke. Jadha na timo ga gino bwana Owino. Afwenye kaka odhi tieko. Odhi tieko muka chopo ni rokere kod jadho uogo ng'wech. Uogo ng'wech bukoro kendo wega chiege ni. Ahero ga lando weche. Ng'ega nadhi lande. Adhi lande to kendo koro adhi ayudo jamna mombele ka jamna mit ga bwana. Jamna. Moro mosechiek molokre rateng'. Koro no rateng' yani jamna en ka zambarau no koro were go olokre rateng'. Koro wuok e nying mar zambarau dogi black name. Black name mar zambarau en ga jamna. To jamna en ga jamna pari momo ga India cha. Mi gacha. Mano sola wuoth na biako e nyombo. Jamna.